message. Nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Binti Job hasikii la mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa Kama mapenzi hapo. Ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini ntie kumakete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Nyakwara Mogejong dakika en 21 tok sadeka marokinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango chop kanyo sabicha maronyango. Gisani Nyakwara Mogejong antiere kae mar michal mar fwambo magu weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto mapacho kae weche mibro bedo kineno matut e weche manyiena duto mago odiochienga makawuono. Kawachako chal mar fwambo Nyakwara Mogejong odiochieng makawuono kar saa 7 mar odiochieng igino ni jatend piny Kenya biro bedo ka chiwo twak mare ne jopiny. Gino miduongo kanyo kod dhongere ni President's Address to the Nation. Wageno ni twak makamano biro bedo odiochieng makawuono kango chopo kanyo saa 7 mar odiochieng mar mondo mi wabo awinja nene to jatend piny Kenya biro bedo ka loso e wiango. Parne twak mar jatend piny Kenya biro bedo ka timore e kar jot mare mano ma State House buore Nairobi ka. Wan kaka jofwambo wabro bedo kwa chopo kuro achiel kachiel mara mondo mi in kaka japiny iwinja kaito ine kaka jatend piny Kenya odiochieng makawuono biro bedo ka chiwo twak mare ne jopinya odiochieng makawuono mane kar jot mare ma State House buore Nairobi kae. Kopogore kod mano wach machielo mwaluono odiochieng makawuono kata gino mosetimore odiochieng makawuono wang'e
Wang'eyo odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero jatend jolweny manyien, mano jamadar manyien. Mineno kae ma en General Charles Kariri ma okinyi makawuono ochamo muma kaka jatend jolweny manyien makoro biro bedo katelo ne jolweny duto e pacho kae. Wang'eyo odiochieng' manyoro ema jatend piny Kenya William Ruto ne omiye lemo makamano mar bedo jamadara e pacho kae. Okinyi makawuono ochamo muma achiel kachiel ka entiere kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. Kopogore kod mano, wang'eyo ni jatend piny Kenya bende noyiero jalup jatend jolweny manyien mano John Mugaravai Omenda makoro biro bedo jalupa jotenda jolweny. En bende odiochieng' makawuono ochamo muma mar bedo jalupa jatenda jolweny e pacho kae. Bende wantiere kod miyo mokwongo manyaka sani koro biro bedo katelo ne jolweny mago mag Kenya Air Force, komanda mar Kenya Air Force mano Major General Fatuma Gaiti Ahmed ma okinyi makawuono bende e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto. En bende ochopo kuro odiochieng' makawuono kako chakoro odiochieng' makawuono biro bedo korwako ogudu kaka komanda mar Kenya Air Force mano bad migawo mar lweny mar Kenya Air Force. Kopogore kod mano bende wantiere kod jalweny machielo ma bende odiochieng' makawuono en bende nomiye lemo mar mondo mi otel ne jolweny mopogore opogore pacho ka. Odiochieng' makawuono giduto gisechamo muma mano e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, kendo koro gibiro bedo ka gimedo tiyo ne piny Kenya e lemo machielo mar lweny. Parni General Charles Kariri koro bedo jatend jolweny e pacho kae tok tho mano mar General Francis Ogola mano wito ngimane e masira mar ndek kalapapla mano timore mano dwe mokalo. Nyaka sani wanyalo mana chwalo puoch kachiel kod paka ne Charles Kariri, mano General Charles Kariri ma en jatend jolweny manyien e pacho kae e tich makoro sani koro semiye mar mondo mi Nyasaye otelne mar mondo mi omed telo ne jolweny ma pacho kae e yo makare. Kopogore kod mano, wach machielo mabobedo kwaluonu nyakora Mugejwang' otudore kod bura mano mar ne udi manengo gi yot. Ka odiochieng' makawuono mano bura mar udi manengo gi yot ibiro bed ka iwinjo e nyim jang'ad bura mano Justice Chacha Mwite mano e doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi kae. Ka bende buro makamano biro bedo mano ma ochwala ma sirikal bende ne dwaro mar mondo mi oruch godo oko mano buche mopogore opogore mosebedo kamiyo chenro mano mar gero udi manengo gi yot mano kotudore kod affordable housing levy. Nyaka sani nitiere buche mopogore opogore mano chwale doho mano chungo levy makamano. Kata kamani biro bed ka iwinje odiochieng' makawuono kod Justice mano Chacha Mwita e doho ma Milimani mano e kaunti ma Nairobi kae. Wach machielo ma waluonu e chal mar fwambo kata wach mwaluonu odiochieng' makawuono nyakora Mugejwang' wang'eyo ni rowere mathoth e pacho kae osebedo maonge kod tije. Kata kamano odiochieng' makawuono romo nitiere mano mobagi e kar romo mano mar KICC mano bore Nairobi kae. Ka bende romo makamano otise ni National Green Jobs and Skills Development Workshop ma en mano mageto mara chuogo tije mopogore opogore ne rowere e pacho kae. Mago tije miluongo kanyo kod dho ngere ni green jobs. Wang'eyo ni nyaka sani koro iwacho ni nitiere paro mar jiwo rowere mar mondo mi odonje tije mamoko ahinya to tije manyalo konyo e rakruok kod lokruok e chal mar kor lwasi. Ka bende romo makamano chakore sa 4 okinyi makawuono. Moko kuom jotelo ma bende igeno ni biro bedo e romo makamano oriwo mano jatenda mano founder mar Jacobs Ladder Africa mano Sela Bongoko. Wantere kod jagoro mano jatend migawo mochung' ne wechego mag tije Florence Bore, jatend migawo mar wechego mag somo Ezekiel Machogu, jatend migawo mochung' ne rowere kaachiel kod tuke e pacho kae Babu Namwamba, jatend migawo mochung' ne wechego mag riwruoge mag saga Simon Kiprono Chelugui kaachiel kod jotelo mopogore opogore. Igeno ni biro bedo ka chopo e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae kar sa 4 okinyi mane e workshop mageto mar chuogo green jobs kata tije mopogore opogore ne rowere e pacho kae.
Wach machielo mabende wabro bedo kwalunu machiegni odiochieng' makawuono tudore koda chenro mano mar shabiki.com. Odiochieng' makawuono biro bedo godo. Odiochieng' makawuono shabiki.com biro bedo kod chenro. Wanyalo wacho ni en mano mar duoko lwedo ne jopiny kata ne oganda. Ka bende gibro bedo ka gichiwo mano tangi mag pi. Magibro bedo ka gipogo ne skunde ka achiel kod kanise mopogore opogore. Mayudore e pacho kae. Ka bende chenro makamano geto mar ting'o malo ahinya chala mar somo e skunde ma pacho kae. Wang'e ni kinde ma opog tangi ne skunde to mano biro nyiso ni skunde makamago biro bedo kod pi malera, pi makare, pi ma nyithindo nyalo modho, pi ma nyithindo nyalo tiyo godo. To mano biro bedo ka ting'o malo chal mar ngima mag nyithindo e skunde mopogore opogore magisome. Mane momiyo shabiki.com odiochieng' makawuono biro bedo ka tayo chenro makamano. Mano mar pogo tanks mag pi ne skunde ka achiel kod kanise mopogore opogore e pacho kae odiochieng' makawuono. Adwa ni wadhi ane e weche matimore e counties magwa. E county ma Homa Bay odiochieng' makawuono nitiere romo mano mag lamor mibro bed ka ibago mano kod jalup jatend ODM mano Hassan Joho. Odiochieng' makawuono bro bedo ka otelone chenro no mabendi wacho kanyo ni en recruitment drive mane kar chung' od bura ma Kasipul e county ma Homa Bay mano mar lombo jokanyo kata jopiny mopogore opogore mar mondo mi odonje e duond bura mar ODM. Odiochieng' makawuono Joho biro bede gwengego mag Agoro e kar chung' od bura ma Kasipul e county ma Homa Bay mar mondo mi gitim membership recruitment drive mano ne duond bura mar ODM. To ang'e ni magi duto timore kalore ni kinde duto jo siasa gin koro ging'iyo siasa mabiro mbele mano mar higa mar 2027 mar mondo mi giket odgi kama kare kata kama ber mano motelo ne yiero. Mane wach ma jafwambo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich biro bedo kaluonwa machiegni odiochieng' makawuono. E county ma Siaya nyakwara Mugia Jwang' kapok wadhi kata county ma Siaya nyaka sani wang'eyo ni nitiere midhiero mar oula ma okwako gwenge mopogore opogore. To wang'eyo ni sirikal ne ochoro nyime mano tarika mar yawo skunde nyaka juma manyien. Kata kamano e county ma Migori odiochieng' makawuono jafwambo mar e county ma Migori biro bedo ka ng'iyonwa chal mar oula ahinya to e kar chung' od bura manyatike e county ma Migori mano motelo ne yepo mag skunde mano chieng' wuok tich juma manyien. Obro bedo konenonwa moko kuom skunde manitiere kulo chal margi chalo nade. Bende nyithindo nyalo dhi e skul kose oyo kaluwore kod koth mapek ma podi medo chwe e pacho kae. Obro bedo komenyonwa picha makamano kendo obro bedo kwa neno matute weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono mano kotudore kod chal mar oula ahinya to e gwengego mag Nyatike county ma Migori mano motelo ne yepo mag skunde mano wuok tich juma manyien. Kapod wadhi mbele kod chal mar fwambo nyakwara Mugia Jwang' wang'eyo ni nitiere jolweny mano wito ngimagi e masira mar ndek kalapapla mane okawo nyaka ngima jamadar mano mosenindo General Francis Ogola. Odiochieng' makawuono Sergeant Clifford Omondi mano wito ngimane e masira mar ndek kalapapla ma bende ne okawo ngima General Francis Ogola. Ibro bed ka ikete e kar yweyo mare mogik mano Sergeant Clifford Omondi ibro bed kikete e kar yweyo mare mogik e dalagi mayudore Ndiwo e kar chung' od bura ma Alego Usonga mano e county ma Siaya odiochieng' makawuono. Ang'e ni wede ka achiel kod osiepe biro bedo ka chopo kuro odiochieng' makawuono mar mondo mi gibede achiel e kuyo kod familia mar mosenindo Sergeant Clifford Omondi ma en achiel kuom jolweny mano wito ngimagi e masira mar ndek kalapapla mano timore dwe mokalo. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo ka achiel kod lita ne familia wede ka achiel kod osiepe ne mag mosenindo Sergeant Clifford Omondi ka bende wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Nyakwara Mugia Jwang' kwatigo chal mar fwambo odiochieng' makawuono tarik 3 dwe mar 5 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' mano mar World Press Freedom Day matiende ni en odiochieng' ma ochiwne jofwambo mar mondo mi oyangane ka ratiro margi e yor tich irito e yo makare kata oyo. Mi odiochieng' makawuono ma odiochieng' ma wan kaka jofwambo wayango mano Press Freedom Day. In bende kaka japiny nyalo ng'isowa ni e piny Kenya kae bende wantiere kod Press Freedom kata jofwambo nitiere kod ratiro mar timo tijgi e yo makare maonge ohinga moramora
kose oyo. Mano bende twak adwa bedo godo okinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo. Yiena mar mondo mi atiek chal mar fuambo gi kanyo, kata kamano mane tielo mokwongo mar mbaka oromo kinyi makawuono, akaw mana yueyo madundo gi sani, bang' yueyo taduogo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Sasa kwa saa moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe saa moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709-767-000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Odni en mar Sarpanch Kulwant Kaur Dilor kende. To koro ng'ata ng'ata odni bro timo kaka wacho. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar
Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ninja the Entertainer. Nonga DJ Smollett le principale la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakreso faga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo piny motimo. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nekoro mwenye wangu kumotigo madino system. Kumotigo za ikona galanga. Kumotigo Joski Kiambukute. Ngeso kwa ngeso wangisi nango. See you there. Bonaventure Ngogo Chris. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakwara Mugejuanga osekalo kanyo dakika 39 tok sadeka mar okinyi anyisi ni bang' chal mar fwambo tabro bedo piny mar mondo mi koro wago mbaka mar odiochieng' ma kawuono mwagoyo pod wagoyo kod jofwambo ahinya to odiochieng' ma kawuono ma idendo kanyo kod dhongere ni en World Press Freedom Day, ratiro mar jofwambo e ticha. Mane momiyo e chenro mar mbaka romo okinyi ma kawuono kendo bedo kod thuolo mar bedo kod jofwambo wadogoyo mbaka kodgi mar mondo mi ginyiswa sigandgi e kinde ma gisebedo e fwambo. To gisebedo e fwambo kuom thuolo maromo nade, to ka gintiere yor ticha bende nitiere ng'at mosechocho ratiro margi ma giwinjo ni anto kae to choch ratiro mara okanyal timo report makamae e yo makare, kata choch ratiro mara okanyal dhi mbele kod tich e yo makare. To ang'o ma gisetimo kata ang'o ma inyalo tim mar mondo mi ratiro mar jofwambo e tich orit e yo makare kendo jofwambo bed kod thuolo mar timo report kata sigana mora maonge luoro, maonge koda maonge koda kata maonge pondo ni ng'ato nyalo hinye kaluore koda gino ma otimo. To ang'e ni kinde duto wan kaka jofwambo iluongo wan at the fourth estate kaluore ni wan ema kinde duto wamiyo jopinya weche mag adiera, weche matimore e kor gwenge mopogore opogore maonge pando gimora mora. Mane momiyo chenro mar mbako romo Nyakwara Mugejuanga okinyi ma kawuono e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod jofwambo ariyo. Antiere kae kod Isaiah Gwengi ma en jafwambo mano mar od fwambo mar The Standard kachiel kod Winnie Miseda ma bende en jafwambo. Machiegni retwa okinyi ma kawuono achak kodi Isaiah Gwengi chiwo nade okinyi ma kawuono. Be inyalo nyisowa ni itiyo od fwambo mane titimango? Erokamano, mokwongo kawo thuolo ni mar moso Nyakwara Mugejuanga no yaore. Kata gi dhok machielo nyalo moso gi ni Mirembe nikech ajanomiya. An iluonga ni Isaiah Gwengi, atiyo gi oboke ma pacho ka mar Standard e county ma Siaya. Machiegni ahinya studio mar okinyi ma kawuono. Erokamano. Winnie machiegni studio okinyi ma kawuono in bende nyalo pakrino. Erokamano, an iluonga ni Winnie Miseda, ajafwambo lakini sani luongo freelancing. Asebedo jafwambo for the last higni madhi 15. Asetiyo KBC, asetiyo KNA, asebedo editor mar a coastal newspaper manantiere Mombasa, then kabiro koni Nairobi. An ng'amora aluongo ni awacho ne moso ni ruoth opachi.
Yes. Machiegni reto okinyi makawuono. Nyakwar Mogejwang' mage welo jofuambo mantiere godo e studio marwa e county ma Nairobi ka okinyi makawuono. Wendo machielo kata welo mamoko bro bedo ka riwore kodwa achiel kachiel e yor lony manyasani mano mar Zoom. Gisani antiere koda Jerry Rawlings mabende en jafuambo. Machiegni Rawlings e twak mar okinyi makawuono in bende nyalo nyisowa nyingi tingiso ni tiyo kod fuambo mane kata kamano inyisa ni poko ikore e yo makare mar tudre kodwa gisani. Waboloso weche mag tudruok kasto watudore kode achiel kachiel. Kopogore kod Jerry bende e yor Zoom abro bedo kod Clarice Atieno. Clarice Atieno en apisa matimo nonro mano kaduol mano mar Media Council of Kenya. En bendo bro nyisowa ni kaka jo Media Council of Kenya mano duola mwanyalo wacho ni ochung'ne ute fuambo e pachokae kata jo fuambo e pachokae en ang'o magitimo maneno ni jo fuambo duto e pachoka obedo koda press freedom kaka dwarore e pachokae maonge ohinga moramora e kinde magintiere ticha. Nyakwar Mogejwang' kaka pile in bende nyalo tudri kodwa kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Dono chak twaka okinyi makawuono chak kodi Isaya Gwengi wini osenyiso ni en osebedo e fuambo kuom thuolo mar higni 15. Obro bedo konyiso ni kuom thuolo mar higni 15 go bende ne ntiere koda freedom mano mar timo story mora modwaro kosepono ne ntiere gino mahinye. In korka kori Isaya isebede fuambo kae kuom thuolo maromo nade to ikinde me indiko ne gazet mano mar The Standard bende indiko gigo ma iwacho ni onge ng'ata makoro thiri ni ndik ma to wema. Erokamano. Anyalo wacho ni e fuambo asebedo e fuambo mokalo higni 10. Standard asebede sani mae koro hika mar 12 kane Standard. To anyalo wacho ni e tijwa mar fuambo ni okosebedo mayot. Okosebedo mayot nikech tijwa maduong' en nyiso jopiny kaka gik moko chalo. To yudo ka nitie ng'ikruok kata gi tabu mang'eny seche ma mondi manyo wechegi mondo mi imijgi japiny. An aparo ni kuom higni masetiyogo duto asebedo gi hinyruok diriyo mana kaluwore gi tija. To kopogore gi hinyruok no nitie buoko moko mabende osebwoga mana kaluwore gi stories matimo. Koro kosebedo mayot. 2017 mane kuma ne nitie polise moko mane iluongo ni Quick Response Team. Ne gin Siaya. So ne gichako rocho ratiro mag jopiny. So seche mane wachako timo stories gi to I became their target. Inyalo wacho nang'o momiyo ni bedo target mar gima ne ibedo kod hinyruok? Gima notimore nikech anyalo kadok chien anyalo wacho ni ne unit ni ne onge. To ne wabedo gi tabu mang'eny jolupo ne nigi tabu mang'eny ma ka jolupo wuok tiyudo kimako gi e nam. So ywak mar jopiny no wan kaka jafuambo nadhi atimo story mar ywak mar jolupo. Ma sirikal no amua ni mondo mi okony jolupo ne kuri kelo Quick Response Team ni. Tanyalo wacho ni Quick Response Team ni nokel nikech story mane watimo kaluwore gi ywak mag jonam. To seche mane jogi obiro ne giweyo tich mane koro nego be ni gitiyo to gidonjo kore rocho ngima ratiro mag jopiny. Koro an kaka jafuambo nakawo thuolo no mar kwedo weche mane gitimo mag rocho ratiro mag jopiny go ma mano nokodhi ne gi maber. Omiyo kanye kuma ne koro gichako manya and negi manya kuom nen muda moro manyalo romo higni 2 kane gitemo mondo giyuda to yuda notamogi. But finally negi keto na trap mane gidhi magimaka. Yeah, so kane gimaka gitera at their station, their camp, kanye mane gigoya for gimoro seche 5 mana yudo hinyruok. Kendo kachopo was it last year
diere tok yiero ma 2022 ae gi weche megi maandamano koro Sabasaba tarik 7 dwe mar 7 higa mokalo 2023 kane wadhi timo coverage Bondo town kanyo bende polise nodhi momaka makanyo bende abedo tocha. To bende biro bedo kingiswa ni magi duto mago gin mana weche machocho ratiro mar jofwambe tich matende ni ionge kod thuolo madwarore mar timo tije yo makare okang mane mano kaune jogo kapo nono ni nitie to bende mano setimo ni kindegi mabiro mbere kose nitiere kaka riwruok moro no biro makoro kwane weche machalo kamago katimore ne jofwambe pacho kae. Wini korka kori inyisa ni sebedo e fwambo kuom thuolo mar higni 15 kendo isetiyo ute fwambo mopogore opogore kata bedo ni gisani koro inja fwambo wanyalo wacho no ichung kar kendi kata in freelancer kata kamane thuolo mar higni 15 ni ma ne intiere od fwambo bende ni intiere kod thuolo mar timo kata ndiko story midwaro maonge ngata mane chocho ratiro mari kata mane dini Wini timma to kikitimma tange ni joma nyiri bende nitiere achiedh nade moko mwakale e fwambo kae manyalo bedo nopogore kod mago mag joma chuo. Nitiere kaka asewacho natimo ne serikal tiyo gi serikal opogore gi tiyo gi independent media. Nitiere story midwa ni tim but because itiyo ne government nitiere kuma koro di koro nido ka samoro nitiyo ido story maber tik odho miyo siepe wa mantie Standard ama Nation koro the moment magise highlight muwuok cha eka kori ni nyalo pick up kaka follow up yido ka samoro idwa ni dhi an extra mile to tami ntie dire moko mana para nose luwa ntie story mana timo mar drugs kech abedo based Mombasa for a very long time koro kose puonja skills mag security kineno ngata chiel ka Luisa kate kuma kidhie kiwuok e gate to you see a familiar ineno Joyce kidhie supermarket ineno Joyce then instincts inyisi ni gimoro ok ber kora chako penjina ni ng'atni ok apar ken ng'ama ber samoro alore stage tibodo ka ng'ato chung' e stage then achako wilo kuma idhi mtoka kaka wuotho ang'o chieng' moro kadonje ot to wuon duka gona simu ni nitie jok ma obiro penji ka to gichalo polise then apenjo polise relationship mara gi polise to onge ng'ama ong'e kuma dake tapenji ni nyiso gi nang'o nyise ni onge ng'ama odak kama ni Sedar anyise ni good then agocho ne Victor Bwire Media Council to penja ne ang'o mitimo ma either maybe related gi story mora ma tanyise nitie story manotimo mar drug nitie nyathi school manoyudi ka uso drugs e school to make then komake after some time no disappear kori wa following up that story jonyuol ge kaka tiyo demoko I remember Victor noacho no story is worth your life. What I can advise, leave Mombasa immediately many nyalo the Ilal Martin and that's how I traveled. I walk Mombasa abiro Nairobi adhi nyaka dala a bit for some time kata bosses gagiri ok nanyiso anything. I just told them nangi emergency because ntie gima se fwenye fwambo ka inyalo bet ne wuoyo gi Isaiah kare ne motimo nadi ene mo usa ichkori kia enose bedo promised ni bomia gi matin ene mo dhi usa mane gima miyo jo fwambo okonyal bedo each brother's keeper take mondi trust ngato as much as freedom of the press ntiere constitution mo wach maber ni this should happen but one won kendo jo fwambo ema wahinyore e yeka koro kaka nadhino machaka duogo gik moko ling then awera gi story but naido ka hinya nikech adwane agole oko anyis ji gima timore not only joma donge ma drugs hinya nyithindo be affected and families they collude gi drug barons to gi hinyo ji then manorumo then kibiro kende fwambo now as a lady ntie konde mana hinyora ntie assignment midwa ni team to ibedo suppressed inyisi nono kinyal ni ma ngama chele manya then ipenyo okinyal nikech in ngama nyako yes then apenyo donga this school I'm able to do this I have the capacity to kenido ni an katime tamie that perfection
moingo ng'at machielo but itami koro ibet ichako dok piny nitie ka gimi ichako di nenri ne uruma iwuon kendi basi an ok anyal timo story ni samoro nodhi as far as anya paro wadhi Lamu across the ocean inyisi ni ok inyal dhi ni life needs at risk then I'm like to life mag jomoko madhiga to ok gin at risk kose nikech in ng'ama nyako koro ikawi kaka ng'ama ng'awo. Exactly, how will I experience that risk? Albado nang'i mondo ambe chieng' moro atim nade anyis joma biro chien na kamae samoro stories mag business inyisi ni ladies are not good but I remember koro kawuok kene nikech kene moloso gi KBC I could do some of the best security stories and business stories and mano mi boss na mawacho ni enyewe girls can do it nikech ibro mi ng'ato macha amel enodhi gidhi cocktails obro miss story kopendo koni onge gima ne giwacho but into kidhi tibiro gi story mantie to the full story kila kitu nitie sawa then anene political which I'm also a member of the Political Journalist Association and a mobilizing officer aneno jogo mantie bunge to makava politics be gihinyore ikoni joma nyiri oket kando joma chwe mimiyo frontline then how are you going to grow this lady in this field? Adwa ni mak mana parono gi kanyo kik wawe Jerry Rawlings oko ahinya in bende nyisa ni gisani oseriwore kodwa kendo nyalo loso e kinde mwadhi mbele kod twak marwa e kinde mwarango ratiro mar jofwambe tich oyawre Jerry okinyi makawuono ichiw nade kendo machiegni twaka in bende nyalo ngiswa ni isebede fwambo kuom thuolo maromo nade te kinde ma isebedo e fwambo kai bende iseyudori go hinga ma osemoni timo tiji e yo makare kata bedo kod freedom mar timo tiji mar fwambo kata bedo ni freedom of press nitiere katiba mapacho kae kendo jo fwambo nego bed ni timo tijgi maonge ohinga moramora. Jerry Joyce nokero kamano kuom gwela studio mar romo gi kawuono mano mondo watwage e weche mag freedom of the media. Lunga ni Jerry Rawlings an jafwambo afwambo kod Media Max kata People Daily abende an jakom mar Political Journalist Association of Kenya gisani ane jakom tin kanyo ne an jagoro gima dawach ni fwambo to nigi challenges mang'eny nitiere gigo ma duoko tije mag fwambo chien mokwongo en threats to nitiere ma gin external moko gin internal ma external gin mawuok kuonde kaka police politicians gi gik moko machal kamago but internal wan kod jogo mitiyo godo ginyalo bedo editors seche moko nyalo bedo jafwambo wadu ma itiyo godo gi jok moko kuchicha mar mondo othir tiji koro mage to gin gik matimore odiochieng' kodiochieng' kendo gin gigo mwakale tija kaka jafwambo asetiyo koro higni 15 na chako tiyo Standard diere moko kanyo kendo na chaka tiyo kamoro koro santa an Media Max tija mar fwambo kaka ndiko siasa kato challenges nitiere iyudo ka seche moko ndiko sigana moro to kata ka sigana no pok obedo published to ng'ama ne ndiko sori wieno osegoni simu ni to ang'e ni ndiko gima kama e wiya koro penjri to ng'ani nong'e nade ni ndiko gima kama e wiye iyudo ka koro nitiere ng'at mantiere e kindu ma osegone simu onyise ni aneno ka Jerry timo gima kama e wiyi koro iyudo ka mano osethiri mano is already a threat to your one, to your life, two, to your work. Koro magi gin gik matimore wan kaka jofwambo nitiere gigo ma bende wan nyaka wang'ere wawegi ni seche ma koro bende wa celebrate World Press Freedom Day ni gin ang'o gine ma wasetimo mosemono wabedo kod that freedom kod independence mar fwambo.
To mana kar dhogi kanyo, ang'o ma jofwambo osetimo ma omono wabedo kod freedom gi independence kaka dwarore fwambo, nikech wang'e ni kinde duto jopiny oketo geno kuom ute fwambo kuom jofwambo, nikech gimoro kata japiny koneno kolande e redio kata e TV to ng'e ni mane gino mar adiera. Kata kamano wan kaka jofwambo wasethiro independence kod freedom marwa e yo machalo nade Jerry kapod antiere kuom. Gima duong' ahinya mathirowa wan kaka jofwambo, mokwongo dawach ni the media owners migute mag fwambo gin gikawo tij fwambo ni nade, gikawo tij fwambo ni kaka tich moro amora kose gikawe ni tijni en tijno maduong' kendo mapek, nikech wan jogo mamenyo society. Ok wanyal menyo society ka wan wawegi wan kod shida matin ka gi kacha. Mokwongo yudo ka payment mar journalist jofwambo ichulo pesa matin, to society expect gini mondo gibed jogo maler, gibed jogo maler like Caesar's wife. You cannot be as clean as a Caesar's wife ka ichuli peanuts. To itiyo tich matek to in midwa ni imeny the society. Ok ibi menyo that society e yo makare. Mar ariyo, wan gi jogo mwaluongo ni editors within the newsrooms. Jogi gine ni nade seche miwuok oko ni koro idhi manyo sigana idwa kelo. Be gineno tijni ni en tijno maduong' ma onego bed ni koro ichuli kalore gi tich manitimo, kose gineno mana ni gine ma gikonyi yudo gimoro mara mondo itim madini ok gikonyi di koro ichandori. Koro magi gin gigo mamiyo fwambowa bedo gi ng'ikruok kuonde moko, nikech koro waonge kod that independence kod freedom mar tiyo kaka onego wati, nikech yudo ka koro external factors affect our performance. Iwacho kanyo makare ahinya. Studio mar Nairobi ka antiere kod Winnie Miseda kaachiel kod Isaiah Gwengesa korka korise winjo kaka Jerry oloso kanyo ka owacho moko kuom wanyalo wacho ni gin challenges kata chiedh nade mamiyo nyaka sani koro jofwambo onge kod freedom madwarore mar timo gino moyang negi mar timo kata mano mane gidhi e skul mar somo mondo gimi jopiny information mar adiera maonge neno nyabathe achiel. Korka koro inyalo wacho ni challenges moko gin kaka mage ma iseromo godo e yor tich kata mineno mathiro freedom mar jofwambo. Aparo ni mana kaka Jerry owacho, challenges gi gin mawuok oko, moko be gin mawuok ei wan wawegi. Mana anyalo paro chien kucha kinde moko nitie story moro manatimo, then my immediate supervisor monego bed ni ema protector emodhi ong'iso source ng'at matimo ne story ni gwengi otimo story makama kuomi. Koro it happened na dhi e function mar that source, to immediately machopo e function no to source no kapok na dhi e function to source ogochona ni gwengi story makamae ang'o momiyo itimo. Tapenje ni to en e gazet mane? Ni en e gazet makawuono. Tang'ise ni an gi gazet makawuono but ok ane story no. So I realized ni my supervisor mano share this information gi the source ma gichiko kapar ka en gima ber. Machielo iyudo ka jogo mwatimo negi stories kata joma anyalo wacho ni the public bende iyudo ka seche moko gine ma gitudore mondo mi giroch ratich jofwambo, nikech nitie incidences moko mineno ka idhi kata mana cover gimono tiwacho ni iyudo ka public wacho ni kae ok wadware jo Standard, kae ok wadware particular media house. So iyudo ka nikech nitie story ma samoro jafwambo more manotimo moken kata in but koro ikawo gini kete wiyi, koro gise generalize ji kamano. Koro iyudo kata ka functions moko be nitie, sources moko be wacho ni adwaro mana particular media houses, ng'ane kik ukelna kae, ja media house makama kik ukelno. So magi e some of the challenges manitie.
Wini kapok wadhi e yweyo mokwongo, in korka kori neno ni gin achiedh nade mage matero ratiro mar jofwambe tich mar keyo weche maonge nindo nyabathe achiel? Nitie gima nyalo wacho nikech kaka awuok e media to chaka donjo HR. Aserango the first thing ka ukirango welfare mar employee ni tanye makos ntiere ga business ok nyal endelea. Kech irango kaka Jerry wacho. Thank you so much chairman. Nitie gima timore. Jogi osomo modhi school just kaka professionals machielo. To ging'e ni tij fwambo ne mwatimo nadi e mwatiyogo. Anasebet joka fwambo kumok chuli karibu 6 months. To ng'ani expect ni idonj tich gokinyi, itim tiji, deliver kako nego bedi. To kendi donjo pile ka pile, maonge leo. Okiani chulo rent nadi, okiani chiemo nadi, maybe you have a family, samori tuo, tidon kata most jofwambo, jionge kata gig welfare. Kirango jofwambo jadi mantiere maybe NHF, the most simple things, NHIF, NSSF, giongego, nikech orango ni kayudo pesa ni kadhi chulo statutory ni, anga bed nadi, unless unemployed. Tidon na kobedo employed maybe PNP, mane ng'amani sawa. But jofwambo mang'eny okaw gi correspondent. Ng'ani kadwa dhi tich oko, emomiyo tije ok onyal timo fully kako nego bedi nikech o depend gi source. Okange ndik story marach ewi Isaiah, ta Isaiah momiya fair kuma dhiye, Isaiah dhi miya token matinisa ni kauma ang'eni intie marach bro konyi. Okay, expect nabo timo story ma negative about him. Kanyo nteka affect press freedom. Nikech okabindiko gimonego bed ni ndikore. Nikech kadhi adier mandiko story against source kinyi ni source of my daily bread atimre nadi? Orumo. Obro goya oko. To ng'ama chielo bro donjo. To koni kitiyo Monday to Monday, onge gima timre nadi? Onge gima biro. Nikech samoro bedo malit. Kata nyoro nwanti gi discussion. I happen to be an ahero defend jomantie piny. Junior staff. Kechangeni junior staff ema umia zaidi. Gionge that voice to speak on their behalf. Nikech obro woyo, ibro show the door. Ibro chak manyine gik matindo tindo mondo odhi. Kech okni opingo, en gi concern. This person grown, owinje malit, to kumodhi air grievances, gotimre nadi onge. But wan jofwambo, wanyalo dhi mwatim interviews gi daktache, watim interviews gi jopuonje, man gi shida gi mo highlight magitima ng'o, ma cries gi bed hard, ma lock gi. To wan to ang'o miyo jofwambo gi ok winj. Nitie ji sani ma almost 12 months, 2 years, jomoko poko chul pesa. To wan ethics mar media council wacho nang'o, oko negi kao brown envelope. Ng'ani dhi tiyo tich, ode okiani odoko idoko lorne, poko madho breakfast, kobiro tich koni, businesses beti manadi, umia, samoro nti mok provide gigo. Tinyise ni kae kiko dhi okao, in all honesty, you don't expect press freedom, obed kako nego bed ka nentiere. Otek. Welfare nyakarangi. Adwanu mak parono gi kanyo matin wakao yweyo marwa mokwongo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kwaduogo bende wabro duogo kata wabo tudore kod Clarissa Tieno ma en apisa matimo nonro ka Media Council of Kenya. En bende bro nyiso ni kaka jo Media Council of Kenya ere kaka gi assess press freedom e pacho kae. Wamodho pi matin kaeto waduogo, kik idhi mabor. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Chonga gilo, emo miachano kama. Chonga, emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusote.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Miyo makwedo paro maokare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara way blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kama watwak otudore kod ratiro mar jofwambo e tich. Kapo ni kitudri kodwa gi sani pok ilewa ahinya kalo ni pod wadhi mbele kod mbaka marwa. Antiere kod Wela Ng'wena okinyi makawuono e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod Winnie Miseda, Isaiah Ogwengi kaachiel kod Jerry Rollins matudore kodwa ka entiere Nairobi ka kata kamano riwore kodwa e yor lony manyasani mar Zoom. Kaachiel kod Clarice Atieno, apisa matimo nonro ka Media Council of Kenya, ene modwadwa watwa kode gi sani kalo ni entiere kod thuolo machuok kende monyalo miwa okinyi makawuono mondo en bende onyiswa ni gina kaka Media Council of Kenya duola mochung' ne jofwambo e pacho kaere kaka gineno ni jofwambo bedo kod ratiro makare e kinde ma gintiere ticha. Oyawre Clarice, okinyi makawuono ichiw nade? Inyalo nyiswa ni una kaka Media Council of Kenya ere kaka uasesa mano press freedom e pacho kae, Clarice? Oyawre ahinya Joyce, kendo erokamano kuom bedo koda studio kae sani. Kaka duol mochung' ne weche mag fwambo gi keyo kaachiel gi ute mag keyo e Kenya kae, Media Council
of Kenya ochung' motegno kabisa e yore mag rango ratiro mar jofwambo kod keyo, kaachiel gi ute mag fwambo gi keyo. Anyalo wacho ni yore mag fwambo gi keyo pod nitiere media freedom violations, and we know there's been media freedom violations. Koro kaka Media Council of Kenya, gima Media Council of Kenya timo mondo ne ni ratiro mar jofwambo kod keyo ok okethi kata ok okethore. Media Council watimo nonro kendo wandiko piny seche ma oketh ratiro mag jofwambo kod keyo, nikech ka iketho ratiro mar jofwambo gi keyo to onge ng'ama otimo nonro kata ma ondiko piny ni gik machalo kamago timore gi kuonde mane gitimore, to bende onge kaka inyalo los weche mag ketho ratiro mag jofwambo gi keyo gi mondo mi obed maber. Koro Media Council of Kenya timo documentation mar press freedom violations mondo mi ochor weche gi mbele kaka inyalo losgi. To Media Council bende ochung' gi jofwambo gi keyo e yore mag training. Watimo safety trainings ne jofwambo gi jokeyo ma gi keyo ipuonjogi kaka they can take care of themselves seche ma gintiere e tich. Watimo advocacy ne jofwambo kod keyo ma nitiere seche ma kaka to Media Council osekata mana tero report jok ma ketho ratiro mar jofwambo gi keyo. Bende Media Council tiwo safe space seche ma nitiere kapod nonro dhi mbele moketh ratiro mar jofwambo gi keyo. Media Council nyalo keto gi safe space seche ma pod itimo nonro mondo mi kik gimed yudo hinyruok mamoko e sama nonro dhi mbele kapod iloso weche ma otimore mo oketho ratiro mar jofwambo kod keyo. To Clarice, kapode antiere kumi, bende paro ni nyaka sani jofwambo manitiere pacho kae bende gintiere koda freedom madwarore mar timo report mora mora, kose gintiere yore moko ma ithiro godo ratiro mar jofwambo mok ginyal timo tijgi e yo makare kata ok ginyal exercise constitutional right margi mar bedo kod press freedom e pacho kae? Clarice. Ok anyal wacho ni 100% wase achieve thuolo maber mar jofwambo gi keyo, nikech e kinde ka kinde uwinjo kendo ji neno ka nitiere kaka ne ratiro mar jofwambo gi keyo nobedo violated e seche ma jofwambo gi keyo nitiere e lain mar tich. To kata kamano, kaka duol mar Media Council watimo mawanyalo mondo mi jofwambo gi keyo bed thuolo e seche ma gintiere lain mar tich. To un kaka duola mano ma uchung'ne ratiro mar jofwambo e pacho kae, Clarice, ang'e ni kinde mang'eny nitiere jogo ma nyaka sani wacho ni nitiere kaka ichocho ratiro mar jofwambo e yore mopogore opogore ahinya to ka gintiere yor ticha. Bende yande waneno kata ka milome moro sirikal ne ogolo ka koro wacho ni nitiere ute fwambo moko kata mano motudore kod sirikal kende ema ibiro bed ka ichiwo ne gi adverts mago mag sirikal, to nitiere mago moko ma ok bibed kichiwo negi. Un kaka Media Council of Kenya, ere kaka engage gi sirikal maneno ni nitiere press freedom e pacho kae kendo onge ratiro mar jafwambo mora mora mokethi, nikech waneno ka jofwambo gi hinyore kata gigo ma wanyalo wacho ni weche mag mano ne kinde mokalo chien. Ere kaka utudori kod sirikal e yo makare mondo une ni press freedom obede pacho ka kendo jofwambo otimo tijgi e yo maber? Clarice. E kinde ka kinde Media Council bedo gi tudruok mowinjore gi sirikal kata through the parliament mondo chike mar rito ratiro mar jofwambo gi keyo
obed kare. Koro magi itimo through review of the law that protects the rights of the of the journalists and the media through parliament. To kata kopogore kod mano, wang'e ni Media Council of Kenya duol magayo kaka jofwambo tie pacho kae. Kinde mang'eny wantiere kod gigo miluongo kanyo ni media ethics, mago gik magayo kata manyiso jofwambo kaka onego bed ni gitimo report margi e yo makare kendo mar adiera maonge dewo wang' kendo onge nindo nyabathe achiel. Clarice, kapod antiere kodi ka watieko kodi mar mondo mi dhi dich moko ma intiere godo kinyi makawuono, ere kaka uneno ni jofwambo kinde magitimo tijgi kaka jafwambo wuona? Ang'e ni kinde mang'eny bende uchiwo ne jofwambo namba moyiedhi mayango ni en jafwambo adiera e pacho kae. Ere kaka uneno ni jafwambo obedo ethical e kinde ma otiyo mar mondo mi kik seche moko otim gigo ma ok ni kare, to ponono kuyudo jafwambo modhi ataro mag chike mag fwambo e pacho kae, okang' mane musekao negi kaka yorno maneno ni kata obedo ni kaka yorno maneno ni jofwambo timo tijgi e yo makare? Clarice. Mana kaka isewacho maber Joyce, tich moro amora nitiere chike mowinjo bed ni jok matiyo tijno nyaka luw. Koro kata e journalism kar kae nitiere chike ma joma timo fwambo gi keyo nyaka luw. Chikegi nitiere e buk miluongo ni Code of Conduct for the Practice of Journalism in Kenya. In the Code of Conduct for the Practice of Journalism of Kenya, outline chike maber kaka owinjo bed ni jofwambo gi keyo tiyo mondo mi gin bende kik giketh ratiro mar the public. Media Council timoga training, to kata kapok wadhi e training mar Media Council, seche ma jofwambo gi keyo nitiere e tiegruok e mbalariany kata e colleges, gipuonjore media ethics. To sama gise puonjore ka gise tiegore ma gitieko, Media Council bende puonjo Code of Ethics from time to time throughout the year. Nitie trainings mopogore ma Media Council timo, to onge training moro amora minyalo tim mok wach Code of Conduct for the Practice of Journalism. It's like the Bible. Parne giura para kata ging'e e training moro amora mitimo, to Media Council nyaka parne jofwambo gi keyo chike mowinjo bed ni giluwo e seche ma gitiyo. Ma timore sasa mantiere training moro amora ma Media Council timo, to bende kata mana to the public. Media Council timo ga gimiluongo ni media literacy information forums ma waengage stakeholders moya e migepe mopogore mondo mi watim negi sensitization kaka ginyalo deal gi jofwambo gi keyo. E seche go ipuonjo gi kaka ginyalo identify jofwambo gi keyo, makata ka ng'ato biro kuom ng'ato ni odhi manyo information moro, to ng'ama wuoyo godo no ong'eyo ni ng'ama wuoyo godo no to en jafwambo gi keyo mar gadieri. Openje ka en gi press card ne, jafwambo tang'o ne press card, to nitiere namba ma bende ginyalo ore message manon maduoke ni ng'ano adieri card motang'o neno ero ng'ano en jafwambo gi keyo. Kata koketo namba mar kipande to duoko ne ni ng'ano en jafwambo gi keyo mondikore gi Media Council of Kenya. Koro ka Media Council puonjo ji e wach mar Code of Conduct, to wa enforce bende Code of Conduct through training and accreditation. Nikech mondo mi wa enforce the Code of Conduct mar jofwambo gi keyo, nyaka wang'e ni ng'awa gi ng'awa ma gin jofwambo gi keyo madieri ma ondikore ni gin jofwambo gi keyo kendo giluwo chike mag fwambo gi keyo. Kata ka gintiere tich to gin joma adieri mondikore gi Media Council of Kenya mowinjo bed ni tiyo tich makare. Ka nitiere jafwambo gi keyo ma oketo chik mar
tij fwambo gi keyo, gin bende inyalo kawnegi hatua, inyalo tergi e court. Seche moko bende nitiere jok ma osewuondore ni gin jofwambo gi keyo, kinde moko ma pok obudho ahinya nitiere ripot mane wayudo ni ng'ato mok jafwambo gi keyo nodhi oloso kad moro ma fake to dhi godo e occasion moro. Koro nomaki ma wayudo ripodno ma watimo nonro kendo notere iye kendo wachne noero notere e court mondo odhi oduok penjo gimomiyo notemo timo kamano. Erokamano Joyce. Wachni mogik kaka watieko kodi Clarissa Atieno mar mondo mi dhi e dich gi mamoko. Ote mari mogik ne jofwamba inyanya odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day mana mapiyo piyo Clarissa. Kapok achiwo ote mara mogik ne jofwambo gi keyo, to anyalo kwayo bende oganda mana kaka nyoro sama nyowa commemorate World Press Freedom Day, jatenda David Omoyo nyolo wacho ni kapok iweyo jafwambo gi keyo mondo owang'i to pok iketo jafwambo gi keyo mondo obed thuolo. Anyalo jiwo oganda bende ni gichiw ne jofwambo gi keyo thuolo mar tiyo tijgi. To joma tiyo tij fwambo gi keyo bende anyalo jiwo ni mondo utem kuluwo chike mag timo fwambo gi keyo kabisa. You adhere to the code of conduct for the practice of journalism. To kendo daher wacho ni kaka jatenda Victor wacho, no story is worth your life, so you have to keep yourself safe. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya Clarissa Atieno, apisa matimo nonro kaduola mano mar Media Council of Kenya kuom miyowa thuolo ni matin okinyi makawuono. Ang'eno odiochieng' makawuono nitiere kod dich mang'eny ahinya. Kata kamano ichiwonwa thuolo matin mar mondo mi iwuo kodwa ahinya nyato odiochieng' makawuono ma en odiochieng' ma piny ngima hingo, odiochieng' ratiro mar jofwambo e tich kata World Press Freedom Day. Erokamano ahinya Clarissa Atieno. Nyakora Mogejong pod antiere kod welo mamoko e twak okinyi makawuono. Nyal wil kod gi e studio mara ka studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kod Winnie Miseda kod Isaiah Gwengi. Winjo kanyo kaka Clarissa Oloso ahinya kaka gina Media Council of Kenya gino magitimo mar neno ni nitiere press freedom e pacho kae. Kata kamano mulo wach moro kanyo mar jopenya. Ere kaka jopenya nyalo konyo wan kaka jofwambo mar mondo mi wabed kod press freedom madwarore. Achak kodi Isaiah. Mana kaka wacho chien kacha. Ni iyudo ka seche moko rocho ratich jofwambo wuok kuom jopiny. To owuok kuom jopiny kaluwore seche moko gi weche ma giwinjo kowuok kuom jotelo. Sana jotelo mag josiasa. Ma inyalo winjo ka giwacho gimoro, ging'iso jopiny niya, gima nuwinjo ka od fwambo ma kama olando ken adier, od fwambo no ni koda gi wach moro samoro dwa mana ketho nyinga. Kodi yudo kodhio incite the public against the media. So aparo ni jopiny onego puonji kata wan kaka jofwambo, ute fwambo gi jofwambo onego bed ni wakaw thuolo mar puonjo jopiny kaka onego bed ni gibende gi protect ang'ono jofwambo kata mana mondo mi giyud weche e yo mowinjore. Jofwambo ok gin jafwambo be ni mane tije, ok onego bed ni kawe kaka ng'at ma otimo makosa moro maduong', nikech ing'e ni seche miwuok midhi tich kata gima notimore na seche mane polis omaka to napenjo polis ni to en makosa mane matimo kata chik mane maketho, nikech awuok e oda gokinyi nadhi manyo mana kaka ibendi wuok ni dhi manyo. So fwambo ni jomoko kawe kaka anyalo wacho ni gi kizungu ni it's en sort of a crime e wang' jomoko. But wan bende wajomodhi e school mamae e gima wapidho go families wate mwakonyo go oganda wa. So okonego kawe kaka jafwambo en ng'at moro motimo makosa moro maduong'. Winnie korka kori jopiny nyalo konyo wan kaka jofwambo mar mondo mi wabed kod thuolo e yorwa mar tich e yo machalo nade, wabed thuolo mar timo report mora mora e county mora mora kata kumora mora e pacho kata e piny mangima maonge luoro ni kadhi kocha
to inyalo goya, inyalo dina. Jopiny nitiere kod ting' mane? Mano ni wan kaka jofwambo wabedo thuolo e tijwa maonge luoro. Gima dawach onego chakre kuomwa kaka jofwambo mokwongo kapok odhi jopiny. Iyudo ni nitiere jofwambo gimbe giketore e categories. An okanyal tiyo in Central Province, okanyal tiyo Rift Valley. Nikech jo Rift Valley nitie ka gibro kawa ni anan jaluo. But kiye wantie gi daktache, wantie gi lawyers. They operate all over the country. But ango miyo kochopo wan, kose chako bedo gi those two kakunza, jopiny be bro chako kao. Then I blame ga jo siasa sechete. Jo siasa kindiko story mamore in danding. But kindiko gimakoro onego bedni tiji, because even the Bible is categorical. We speak for the voiceless. One is the voice of the voiceless. So we have to speak. Instance ani koth chwe nderi ne okethre gik moko gore piny. But even by gik mane onego bedni wacho ga chon. Kech anyalo paro in the past kotimo joma no gedo along riparian land, joma gedo next to the road. Inyiso ji ni timang'o daruru wekuru gedo ka wekuru nyiepo kae. But politics biro to timo dominate. Ka gik moko se dhi mokethre, koro jafwambo do dhi highlight inemi bedo enemy. Jopiny onego identify kodwa to wacho gimbe ging'e ni jogi gin nyithindewa. Opuonj gi oter gi skul, gimbe gisomo, gitiyo mana kaka japuonj tiyo cha. Kaka japuonj dhi mar sabit, kaka jafwambo bonego timang'o onego ti. Gin in fact monego bedni gimiyowa that support. Ok onego bedni gigowa. Rollins korka kori kapod in bendi nitiere kaunti ma Nairobi kae kitudori kodwa kokale yor tudruok manyasani mano mar Zuma. Nyaka sani mana kaka iwinjo kaka Winnie bende wacho ni nitiere kaka wan kaka jofwambo wan bende mwaketore ni ok wanyal dhi tiyo e gwenge moko, kalore ni an ajaluo kanyal dhi tiyo kata e gwenge mamoko. Ere kaka wanyalo tieko manto bende kaka in jafwambo bende sechope situation moro ma ok inyal dhi tiyo e gweng moro kalore ni iluori nyalo timni gimoro kuro, to ere kaka wanyalo tieko gima kamano ahinya nyato odiochieng' ma kawuono ma watwako tudore koda thuolo mwanyalo bedo godo mar chwalo tijwa e yo makare. Rollins. Erokamano Joyce, king'iyo ndalo machon, jo siasa manochako kelo gino maluongo ni tribalism or negative ethnicity. Kuyudo ka jofwambo moko gineno ni ok onyal dhi tiyo kama nikech luoro ni kodhi tiyo kama to biro bedo identified kod a particular political party kata a political ideology kata gi jasiasa moro. Koro mano to no en gima osebedo for a long time. Koro luoro no to ntiere, to mana kaka Winnie be osewacho. Mana kae fwambo kae miyudo ka ntiere gik moko abilago. King'iyo professions mamoko to daktari nyalo dhi tiyo kamoro amora, lawyer nyalo dhi tiyo kamoro amora, accountant nyalo dhi tiyo kamoro amora, nurse nyalo dhi tiyo kamoro amora. But mano kobiro kar fwambo kae ema koro iyudo ka koro ntiere segregation go. Niya ng'ani en Mkamba ok onyal dhi tiyo Kaluo, ng'ani en Jaluo ok onyal dhi tiyo piny Okuche, kamano. To fwambo to en fwambo. Ka itiyo Nyakalondo kata e TV madendo gi Kizungu gi Kiswahili, to in Jaluo, ang'o mamoni dhi tiyo Central? Onge gima nyalo moni, onego bedni dhi tiyo kuno. But nagombo ni de ja Media Council ka pod ntiere kada kwayo gimoro achiel, nikech iyudo ka Media Council for a long time gisebedo ka adier gisebedo ka gitimo trainings on ethics. But ntiere gimoro achiel ma onego bedni Media Council temo konyowa godo wan kaka jofwambo. Onge gimomiyo lawyers nyalo bedo kod a set standard mar ni kidonje fwambo, this is the amount monego chuli. From there, koro ntiere progression kaka dhi mbele. Mana e fwambo kae, king'iyo other professions mamoko ntiere those set standards. Kae ni jalonye gima kama, kidonjo, tichako chuli kama, ti progress kama. Fwambo kae mamano onge. Mar ariyo, ka ginyalo konyowa gi mano to
inyalo yudo ka fwambo nyalo bedo a profession ma ji oluoro. Jopiny bende onego bed ni understand jofwambo, nikech mana kaka Isaiah Gwingi nowacho, iyudo ka nitiere ng'atno kata jasiasa moro manyalo incite jopiny against jafwambo mana nikech nondiko story moro ma ok omore. To wan kaka jofwambo ok wanyal ndiko story mamori pile, nikech kwandiko story mamori pile mano will be public relations. Wan kaka jofwambo, we are not in the business of public relations. Wan kaka jofwambo wantiere a business mar make jogo ma should be accountable very uncomfortable ka ok gitim gino mowinjore. Nyaka sani wang'e ni wantiere kod lony manyasani, mano manyalo wacho ni wang'e ni nitiere lony manyasani weche tudruok mopogore opogore. Winnie, nyaka sani lony manyasani ere kaka osekonyo e bero kata ketho mano freedom mar jofwambo nitiere godo ahinya to yor tich. Naneno kata report mane Media Council ogolo odiochieng' manyoro. Sani jopiny prefer kata WhatsApp kata social media tok TV kaachiel kod radio e winjo weche manyien. Kata kamano tudruok e lony manyasani okonyo e chwalo press freedom kose othiro freedom mar press ma onego bed ni wantiere god. Mani longo sani ni digital media. Ntie kako konyo to be ntie kako ketho, because ntie kuma kaka wan koro jok matiyo mantie ethics standards, ntie gima ok inyal publish. But iboyudo ni digital media ng'ato noseyude enoseke osete. And a case in example en kaka when General Ogola passed on, family poko bedo briefed, but joma noseyude cha nose post motero. But you don't need mainstream media because into ethics ma guide nikech koki alongo SOPs kaka alongo kama ntie gima kidhi against to ngeni broteri e court. Koro in nyaki read, but the more mirito no se kere no se dhi okote. Ido koro jokocho niyo ni jo media gi gin jok monyiew okidwaga nyiso a story, but they forget ni there's a line that guides your work. Discipline nyaka be instilled. Yeah. Then the next thing, WhatsApp, yes, obro bire WhatsApp. Indike kete WhatsApp. Isaiah Gwengi onge Joyce. Ntie kaka kora Isaiah dwa chiemo gigini. Odwako ni neno gima Joyce otimo nade. Gima Joyce ondiko. In rank kama koro orna gimoro. At the same time, iketo life mar Joyce at risk. But kado kidwa balance koni gi ethics kaki ponja gi Media Council, then each and every media house benti gi policy mare donge. Ibo yudo koni otek. Okibika one hatua. Nikech onge regulations mag WhatsApp ama digital media manyiso ni kiko forward these messages. And anyisoga jipile, whatever you do, nte digital footprints. Whatever you do today, after 4 years, 5 years, it comes back. Oduogo nte kako hinyi. Ibro the against Joyce, ibro the against Isaiah. Kinyi ne maybe do the manyo teacher od fwambo moro. Inise we marach about Ramogi. To kinyi di manyo teach, idwa the Citizen TV. Igolo nitinde iwacho gani okpenji penjo mang'eny. Inyisi ninte post manioro on this particular date kama. Angoma ni wacho. Then debate. Anyisoga everybody, as much as the social media ntiere, limit on what miketu. If you don't have facts, pull back. If you want to attack somebody, pull back. Ndik gik mingeni unyalo wacho, unyalo nyiero, but kikindik gimoro mabro infringe right mar jafwambo wadu. Wantie gi welfare maro mar jofwambo. Gini kaka nobiro, waneno kaka jofwambo hinyore. Ng'ato yudo shida, onge ng'ama nyalo konye. Samoro en correspondent, media house ni bekiai, but idwa ni jowadu otimre nade, okonyu bigi kamoro achiel. Inibro dhir nyawadu, a fellow journalist, eno dhi tiyo gi shida nino kaka loso pesa mare. I've been a victim of that. Gin moko kana tuo. Ji loso kamano koro gin gidhi chiemo gi nyingi. But ei fwambo waka koro welfare maro kaka jofwambo. En gima kelo kamoro achiel.
ka Isaiah nigi shida, how do we sit mondo wakony nyawadwa? How do we come together mondo ang'e ni ng'ani kata kogoye e ndara mar tich en no keto ang'o momiyo goye? We have to fact find. Yes, media council is there. I wish Clarice ne pod ntiere. Ntie penjo mapenjoga pile pile ma japenjoga CEO moyo. Yes, ntiere kako onego bed ni media council is structured. When I moved from journalism to donjo HR, adok school somo human resource because okinyal bedo certified ka ionge papers mag human resource. Aya, journalism ngato somo motimo degree ne motimo masters ne, but everybody doga ngato machielo ne ong'eng'a go picha street because onyalo chulo 2000 media council obedo onboarded kaka ng'o, kaka journalist. Tido ni ng'ani paro ne gimari are totally different. Eno biro ka kong'eni ntie target ang'eni kadhiga gi josiasa, I'll make money. But in my somo as a profession, something mean gi passion for midwadhi. Koro ka uyudo mgongano, ng'ani eno nyalo dhi mufunir jasiasa because mindset ne gi mindset ni opogore, are totally different, parallel worlds. But kwa bedo ni media ka bedo streamlined, but not anybody. You cannot join law, you cannot be an advocate. Nyakidoge school miti mango. Idi Kenya School of Law misom mitieki. Same to teaching. You cannot be a teacher just because you know how to speak. Inge wacho good English, inge puonjo kwano. Nyakidi misom mibed GTSC number. So one beka it is high time kawuono kaka nchieng World Press Freedom Day. Let the organizations mabet mawacho ni gi fight for the media. One kaka PJAC, ntie KCA, ntie several organizations, KUJ. Kawuono gi bed piny mondo ging'e ni media, how can we protect this profession? Obro timo nadi nikech sani yudo ni kata ntie joma wacho comedy eno nyadhi e field nikech en gi press card. But ethics mare gi mari kaka ng'ama dhi rango news opogore. Eno bro joko bro wacho gima opogore, inyalo kata go wandire moko sego kwa dhi e field gi public. But because driver odhi wacho gik mopogore, unung'e nukia ununtie mbele kuchucho, ichako go numa unejo serikal unmukethonwa, such kind of things. So let media council also come up. Wang'eni these forums te jibed kamoro achiel with one voice. Same way kineno lawyer school lungo meeting gi ok gipenjga ni jakanye ami wuok kanye, iwacho ga ni meeting mar lawyers or even judges wan gi meeting chieng' makama to jibro biro from all walks of life. To keni chulo 10,000 tibro chulo, ichulo 80,000. Aneno ga forums mag HRs meeting tero Mombasa 3 days chulo 85k tipenjori ni how? Then it goes back to media owners. Jogi ichulo na di remuneration. Can these people support themselves? Don't bet ni that money is the source of everything. Inya ka yen ti kama roots ne koken stable, what happens? One agore piny. Isaiah Gwengi in korka kori weche gi mag wini oloso mang'eny ahinya, uriwo gik mang'eny ahinya kanto gin mago gik matimore adiera. Kata kamano in bende inyalo medo gino ma wini owacho ahinya nyako tudore kod kaka mbui kata weche lony manyasani hinyo kose bero press freedom monego wabed go de pacho kae. Anyalo wacho ni lony manyasani en gi berne to en gi rachne bende. Anyalo wacho ni achiel kuom ber ma en go ne sani ing'eni kopogore gi chon mane e media ka ene nitie gimoro ni scooping. Ine mikwongo yudo story, koro story ni idwa ni lingo mondo kik ng'ato yude mondo ine mi break go. Koro inyalo miyo go ng'ato bang'e ka in ise break go. Koro aparo ni wach mar digital technology omiyo mae sani koro onge. Koro okelo tich obedo mayot nikech seche moko an korwa usenge but gimoro nyalo timore kata mana ugunja. To immediately maneno ka ng'ato poste koro ing'eni kaka jafwambo omiyo tiji bedo mayot. In tiji koro ok en ni kawe kaka iyude social media chande
bar koro tiji en ni mondo koro mondo inon tiende mondo ing'e ni ere yo monyalo wuogo maber. Kuma koro kendo bedogo marach ni yudo ka mana kaka Winnie owacho ni jomoko sani ing'e ni ng'ata man gi simu onyalo kawo picha, onyalo kawo video but post. Once no se post go ing'e ni an kaka ng'at mong'eyo chike monego bed ni luwo in terms of kata mana picha monego bed na keto e public kata video, yudo ka seche moko kae makoro watuomore nikech an ka yudo picha ni samoro okadwa nitie adwa na ket picha ni ma is ethical, tiyudo ka ng'acha to dhi okawo picha cha much onyiso wa nyaka bodies kata ng'at ma samoro tho family ne pok ong'eyo, tiyudo ka gi post those body. Koro yudo ka seche moko an adhi akawo picha ma owinjore oket kanye ma koro ichako winjo ka jopiny wacho ni ng'ane gini media house ma kama ok dwa ng'iso wa adiera, nitie moko ma gipando. Seche moko udhi e function moro ng'ato record gimoro ma kata jasiasa moro wacho, to in being ni iluwo chik part moro ma okonego bed ni dhi e public chande in igolo oko. Koro ineni ka ng'at moro ma nitie gimoro miumo. Koro kanye ma ginene digital technology osebedo go maber, osebedo go marach bende. Kamano. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalono okinyi ma kawuono kotudore kod twak marwa mano mar ratiro jofwambo e tich. Ahinya to odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day. Ote ma kamago abro bedo kasomogi achiel kachiel wawinjane paro mag joneno magwa. Olage Cleopas wacho ni amor kodu Ramogi TV. I'm watching from UK, Florida State. Tell them to have confidence and strong enough as a king of the field. Amolage Cleopas kata Opas Jaonyigo. Ruth Nyathi Ochieng wacha ni kata bed mana ni ratiro jofwambo is a constitutional right, but then gin kaka jofwambo bende gikete arita makare ne gin giwegi. Ka jofwambo dwa chiwo sigana ma oneno ka dhi rocho arita kwe mare, to ber mondo owerego nikech seche ma gima rach otimore lal nitiere kuome gi familia mare. Onge gima sirikal biro timo mogik jofwambo moko rocho ratich gi giwegi. Gik ma gi post e mbui to jopiny neno nyalo miyo jowasik gi kaw advantage mar ketho negi personality gi dignity mekgi. Odhi mbele ko penjna ni ponono ni japiny ema ketho ratich jafwambo. Bende nitiere okenge ma inyalo kawne jibinago nikech aseneno jopiny moko ka goyo jofwambo siasa kendo gimieno gi chilo maricho. Aluou ka an umoja. Paro maliwa inya Abdalla mar Katito Agone wacho ni jofwambo gomos ahinya to gima ng'eyo Kenya ka joma gore ne jopiny kale matek to kik ubed gi luor, Nyasaye ni kodu. Erokamano inya Abdalla kuom ote makamano. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni jafwambo tije en miyo oganda information without fear or favor. Chiko rito international journalism bende okoyie mondo gibed victimized just because of the report magichiwo. Sani piny change to digital era. Jofwambo ma veteran kaka Jeff Koinange o prioritize kao pach jopiny nikech mano e kama iyude feedback kaka japiny kata jopiny winjo program mari and their level of understanding. Jafwambo ma ok dwar kao pach jopiny kaparo ni mago nono always ok prosper. Odhi mbele kowacho ni asebedo fan mag different media platforms kendo awacho gima ng'eyo nyaka involve wafuasi magi e chenro mari nikech gin ema itimonegi gima itimono ok your bosses. Erokamano ahinya Nyakwar Ramogi Ajwang kuom ote ma uchwalo okinyi ma kawuono. Thuolo marwa be naneno kosedhi wadong' mana koda thuolo matin kende to atieko twak marwa okinyi ma kawuono. Jerry,
Ka pod intiere twaka okinyi makawuono, jopiny bende ogolo paro mopogore opogore kanyo, ahinya kotudore kod ratiro mano mare jofuambo e tich. Jomoko nyiso ni nyaka koro wawinjane gino ma jopiny wacho, kalore ni jopiny ema watiyo negi, kalore ni jopiny ema kinde mang'eny wan ema wangiso gi gigo mopondo. Kata kamano, wan kaka jofuambe kinde mabiro mbele, ere kaka wanyalo keto wechego mag integrity marwa mbele, kaachiel kod chung' motegno kata independence marwa. Ahinya to odiochieng' makawuono ma en World Press Freedom Day, ere kaka wanyalo ensure ni kinde mwatiyo wabedo independent kendo watimo tijwa gi integrity mondo wameda chwalo ne jopiny weche e yo mowinjore. Jerry. Kamano ahinya mokwongo, gimonego watim en ni onego waluw chikewa kaka code of conduct for the practice of journalism. Mar ariyo, onego wabed professionals. Ka in ng'ama odhi e skul, kaka Winnie ne wacho ni idhi e skul ba isomo bi tiegori maber e tiji weche mag fuambo, ipogore gi ng'at ma ok odhi e skul kata ma ok osomo tije mag weche fuambo. Koro magi gin gik ma nyaka wan kaka jofuambo koro nyaka waluw. One, we must be professionals. Two, mondo mi waket integrity cha, onego watim tijwa kaka owinjore kaluwore gi chik. Mar adek, kata ponono nitiere different challenges ma wakale kaka jofuambo. Yudo man piny, seche moko chudo leo, kata ng'o. But wanyalo temo mar mondo mi wabed professionals. Jopiny ong'eyo ni Isaiah Chato kodhi kama kodhi kotimo sigana to timo gima ondiko gima ne otimore adier. Bana ni nitiere gigo ma nyaka wabende wan kaka jofuambo nyaka wasive through. Isaiah nowacho ni nyalo dhi e function, ng'ato wacho gimoro kacha, in nikech in jafuambo mosetigre mong'eyo gino monego indik kata gino monego iwe, nitiere gigo mibiro weyo. But ng'ato japiny moro biro neno ni jogi gintiere gima gitemo pandowa. Ok ni jogi temo pandou, nitiere mana gigo ma kaka od fuambo giwacho ni according to the editorial policy, mae nyaka waketi kata mae wanyalo keto, but wanyalo lose kama. Koro okomino ni ka nitiere gima nowe to koro nyiso ni nitiere gima ipando. Mano en mana part of the professionalism. King'iyo ute mag fuambo, especially the print, seche ma jafuambo ondiko sigana, by the time obedo published, story no kale lwet ji mang'eny, ok okalo lwet ng'ato achiel. Koro yudo ka stage ma story ni okale, nitiere wang'no mana ong'iye, to jogi gin jok ma gin professionals. Koro nitiere seche moko achiel ariyo ma mistake moro nyalo timore, lakini there's that professionalism ma ikete mar mondo mi sigana mawuok oko en sigana mokwongo en adier ni gima kamano timore. Mar ariyo en ni waketo public interest first. Jopiny nyaka ng'e adieri gi gima notimore. To watemo nyiso mae mar mondo mi jopiny bende omede ng'eyo gigo matimore kata gigo madhi mbele. Erokamano Joyce. Anno kwadong' kod thuolo matin kende twatieko twak marwa okinyi makawuono. Wadong' anyalo wacho ni dakika 5 kende twaloro twak marwa okinyi makawuono. Achak kod Jerry Rawlings. Ote mari nyalo bedo mane ahinya ne jofuambo odiochieng' makawuono ma en World Press Freedom Day. Achiel kuom gigo ma bende jofuambo yuago gi sani en kotudore kod chudo ma bende giwacho ni moko kuom gi ok chul, mane mamiyo jofuambo moko nyalo kawo kata okang' mar kawo brown envelope, gino ma chiko koyie e kinde ma wantiere tich mar kawo brown envelope. Ote mari nyalo bedo mane ne jofuambo kaachiel kod ute fuambo mondiko jofuambo e pacho kae, Jerry? Mokwongo ote na nyalo dhi korka jogo moya ute mag fuambo ni onego bed ni gikawo tije fuambo kaka tich moro amora, kendo en tich ma waluongo gi dho ngere ni is a professional course. Koro onego gi mi jofuambo tichgi kaluwore gi tijno magitimo. Mar ariyo ne jofuambo,
challenges tadier nitiere fwambo kae. But despite the challenges, wanyalo bedo professional. Nikech professionalism mari ema nyalo mi iwuog from point A to point B in terms of promotion, kata in terms of changing the career, kata in terms of career growth. Koro, watem matek wabede professional e tije mar fwambani. Mar adek, jo media council akwayogi. Nitiere gigo mang'eny ma katiba kata Media Council Act of Kenya oyienegi ginyalo timo. Gin ema ginyalo streamline sector mar fwambo e Kenya ka. Mar ka ng'ato donjo e tij fwambo, ondiki kata gi od fwambo ma kamae kawuono, to ng'ere ni entry level mari kaka jafwambo, ibed ni in korka broadcast kata print kata technical, ong'ere ni ng'ane nyodonjo kama, entry salary mare en kama. Mana tij fwambo kae miyudo ka wan gi every Tom, Dick and Harry ma onge structure, onge gimoro amora matimore malong'o. But magi gin gik ma Media Council nyalo konyo. Ginyalo streamline sector ni, ma sector ni bed one of the most successful professions in this country. Erokamano ahinya Jerry Rollins kuom kawo thuolo mar in bende mar mondo mi riwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Winnie, wach mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wach mogik akete kuonde ariyo ne jofwambo kod media owners. Jofwambo obed professionals. Exercise gima nisomo e school, maintain the ethics. Media owners, professionalism. Jofwambo, do they have the right contracts? What does the structure say? Range remuneration and mane gima yuagoga pile. Welfare mar jofwambo. Kwa yudo mae correct to issues gi okobi bedogo. Mar non-discipline okobi bedogo. Things will be well. Mara ariyo consistency as a journalist. Ng'e gimi dwaro. Kidwa dhi line mar business, kidwa dhi line mar science, stick to that, be consistent, stand out amongst team. Ibodo ni mae kata career growth mari bedo easy. But kidwaro bedo all over in koni gi koni, then ibro lal in between. Stick to your ground and be consistent. Thank you. Erokamano ahinya. Isa Gwengi, wach mogik watieko twak par okinyi ma kawuono. Mana kaka jowetena osewacho, anyalo wacho ni gima medo hinyo jofwambo kabisa, iyudo ka seche moko riwruok onge. Miyo seche moko kata ka in gi shida moro, to iyudo ka konyi seche moko nyalo bedo matek. Nikech iyudo ka jofwambo moko seche moko gidhi kaka gige siasa gi. To an gi kora aheroga ni kata ka jasiasa invite ni mondo adhi e function ni, kata kong'isa na dhi kenda tanyalo manyo ng'ato, amanya colleague moro mondo adhigo. Ok aheroga dhi ka jasiasa kenda. Tiyudo ka most of our colleagues seche moko ka jasiasa oluonge kamano to ringo dhi kende. So onego wabed brothers keepers. Then to media owners, mana kaka jowadwa gi osewacho, okelo tich matek, and jofwambo dhi through a lot. Ingeni people expect a lot from you. Japiny expect ni mondo imiye story, media house dwaro ni mondo imiye story, but media house dwaro ni mondo imiye story to take care of your welfare. Kechido ka seche moko an Siaya, seche moko an Bondo, and you are being told ni mondo idhi cover story moro Ugunja. Kakidwa chopo Ugunja, no one knows. But he expect ni mondo deliver that story. So iyudo ka you go through a lot mondo deliver this story. Then mugik anyalo wacho ni mana kaka osewache kae ni no story is worth your life. But to some extent bende inyalo wacho ni that story has to be told. Yeah, kind of okay. Could it take the risk? Yeah, sometimes it forces kind of public interest. So seche moko nyalo chuni nikech kapo no kitime, who will do it? Yeah. Kapo no kitime, who will do it? Aparo ni mane wach na mogik. Then mogik kabisa, adwa gone jo Siaya erokamano. Odhiambo ma kawuono adhi bedo awarded as
ginene IJEA Annual Journalism Excellence Awards. Story manatimo nowuok kuom josiaya. Na agomba ka gi josiaya manomiya paro mane gin go e wach story manatimo no. Kinyalo nyiso mana matin ne story mane poch ka chiel kod pak ka watieko. Story manatimo ingeni technology kaka sani weche mege lupo iyudo ka lupo rech odok piny ma technology manobiro manyien en mar cages nigi berne to cages nigi rachne. So anang'iyo gima rach ma cages kelo ne jowa to gima nang'iyo ni cages kaka cages nego beaches wa nikech iyudo ka cages gi ng'ato biro to register e beach ng'eni kidonje beach ti register so kise register tinyalo register kata gi 500 then onego bedi anytime milande that beach to nitie fee percentage moro migolo ne that beach so jok manao mbuta kibiro gi that mbuta nino iwinjo ni kata per kilo nitie pesa kata mana 10 shillings or even 20 shillings per kilo but jo cages en ko wuok gire cage kucha osegocho ne ngato even from na ngato osegocho ne from Nairobi na dwaro ni mondi miya rech mar 10,000 odhi to golo rech ma worth 10,000 e cage to park to kone ngache ngeni rech ni okale beach so onge gima beach benefit mano sigana makare ahinya poch ka chiel kod park ne mich miyodo nyakwara Mugia Jwangi kanye mwachopo gode giko mara tuak maro okinyi makawuono soma na ote mogika ka watieko tuak marwa okinyi makawuono kwaloro godo tuaka odiochieng' makawuono nyar State House wacho ni jofuambo mawinjo matek gin ma jogo mantiere grassroots onego migi arita maber kendo ute fuambo mekgi orang gi maber nikech wacho kanyo ute fuambo magi orang gi maber nikech ka ok gin to gima ginyalo lando onge. Media Council be onego ked ne ratich jofuambo kochakore arita margi nyaka kaka ichulogi both Isaiah Gwengi and dhimbele ko wacho kanyo kata kamano tema kamano rum kamano Uma Biu bende wacho Ramogi TV ano Uma Biu jakoma kawuok Kachieng Ward 7 an gima mako dhoga kech Migori County nitiere jafuambo maru moro manyaka okal kuom jatelo moro Migori kanyo kore ka olendi mato ang'o matimore momiyo konyal golo gima no wacho to mar jatelo no to ogolo nono ogolo nango wachno haya mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok ne jofuambo duto Isaiah Gwengi Winnie Miseda kachiel kod Jerry Rawlings agono erokamano ahinya kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio wabed kod twak odiochieng' makawuono kendo Happy World Press Freedom Day odiochieng' makawuono. Nyakwara Mugia Jwangi in bende agono erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gisani machope giko mar twak marwa e chenro mar mbako rom. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Odur.